wach maduong' mosechando wa mokalo en ni debede ni Aguch sirkal oduono, debede ni waonge gi pesa kaka piny Kenya, to e seche mwapenjo kapo nono ni Aguch sirkal oduono, wayudo kacha ni piny owacho nitiere kaka sani koro kelo ng'wech mar paka gapuoyo kata oyieyo gi paka ni sirkand Jubilee ema notieko pesa duto te e Aguch sirkal. Ka wayudo kacha ni osekalo dweche mang'eny mokalo kaka ta pesa monego bedi dhi e counties ok dhi e counties. Tiende nang'o? Tiende ni tije counties bende nitiere kaka ong'ukore. Kapo nono ni tije gi ok dhi nyime kaka dhini, sirkal bende oramo ni onge weche mag dhi kwayo pesa kata dhi holo pesa. Kaka oganda Kenya wantiere kanye, weche mag devolution ochung' kanye. Abo chako kodi Senior J. Erokamano Ruth. Kanyo dade. Erokamano. Aya, mokwongo sirkal onge pesa. Ruth in gi pesa? Ana onge go. Fred in go? An go. In go. Okay, me wa to kwa tieko to aginen. Ngeni nyawacho kaka singo in go wi owache kamera singo in go. Bas, koro bang' ka jodala ung'eni Fred governor madhi nyuonwa chai. Erokamano. Apa ni Ruth gima timore en ni uchumi mar Kenya okosebedo kani kama ber. Moke higa mokwongo. King'eyo chakre higa mar 2018. Sirkal mar Kenya neni kamarach. To gima ne timore en ni sirkal mar Jubilee mane itayo gi Uhuru Kenyatta to kod nyawadgi William Ruto nokawo hola mang'eny. Inyalo paro ni nitiere ndalo moko ma ka Kimani chung'wa ne jakom mar committee mar budget e od bura. Ne treasury kata migawo mar pesa no kelo paro moro ni nikech Kenya dwaro pesa to chik mano ketie kakikawo pesa no ne gisekawo hola mogik. Ne gidhi e od bura ma jo od bura no kalo chik ni Kenya koro nyaka timang'owa, Kenya koro nyaka loki kakikawo gowi. Mane gigole gimiluongo ni GDP ratio. To gikete gimiluongo ni absolute figure. Mane gikete trilion 9. Mane nyiso ni ne gimiyo sirkal thuolo. Sama wacho ni ne gimiyo, awacho jo od bura duto te mane nitie od bura mokalo mar 12. Ne gimiyo sirkal thuolo mar holo pesa manyaka chop trilion 9. Kan wang'iye gima niluongo ni debt to GDP ratio chande, to nenego gikaw mana nyaka trilion 7.5. To ka treasury kata migawo mar omenda nodhi moketo kwayone jo od bura duto gidwol achiel nikech ndalo cha kane kore ka handshake ochiek. Maji tene puoyo Uhuru ine rais, Uhuru ine kiongozi. Jo ODM, jo Jubilee noriwore twech achiel mokalo chik no. Kanye kuma ne shida wa mar piny Kenya ka ochakore kaluwore gi gowi. Magima na wacho pile pile en ni ng'ata mane nitie od bura mar 12 kik sani onyiedhre no konwa ni sijui sirkal no kawo gowi sijui ang'ang'o no kethore. Ja od bura mane nitiere bunge mar 12 gine mane gihinyowa. Kenya paro maber nitiere kamoro mane Moses Kuria kane loso gi jofwambo to nowuok oko mowacho na adiera budget mar Kenya ilose e od bura. To gik matimore gitimore nikech budget no los marach. To joma nonego bed ni reso jo Kenya kane gin jo od bura to nok watiyo tijwa kako nego bed nang'o watiyo. Koro gima timore en ni ng'eny gowi manokaw e higa mar 2018, 19, 2022 kod 2022. Ng'eny gowi go sani ka koro chopo kuma koro nego beniti mang'owa ichulo gie. Sirkal ok bed gi gimiluongo ni savings account kata emergency account ma wan godo masama gimoro dhi marach tinyume lweti. Sirkal pesa ne donjo to wuok. Donjo to wuok. To sirkal koyudo pesa nitiere gik moko miluongo ni fast charge. Pesa manyaka gikwong gichul. Tek di pesa donjo Aguch sirkal to magi manyaka chul. Mokwongo en gowi. So
sirkal ka pesa odonje Aguche to gowi ema nyaka gikonge gichulo. Nikech samo kichulo gowino to nikech sirkal nyaka hol pesa makra jok ma wachuno gibi holo pesa gi osebedo ka holo nyaka ne gidonje. Sirkal ok di bed ni ne sirkal ni dwata sirkal maonge gowi nyaka ng'ni hol. So gowi go nyaka chul nikech ko kichulo gi to joma holi kande ng'ili karain koro kichulo gowi koro kichaki dok holo to kiyudi. Mar ariyo monego chul en pesa michulo jomosedhi e retire miluongo ni pension. Nikech gin jogo ma hikgi oseniang', gin jogo ma sirkal onego beni rito ngimagi maber, nyaka chulgi kata kapok ochulo sara mar joma tiyo ne sirkal. Koro ka sirkal osechulo gowi to osechulo pension eka pesa modong' ting'eyo ni koro watemo wachul jomoko gi bende nitie kaka ichulo. Jolweny nyaka ichul mokwongo, polis nyaka ichul mokwongo. E pinje ma ji olony, dakteche, jopuonj, mage jok ma nyaka kuongo itim ichul eka ang' ni chulo jomoko modong'gi. Koro wang'iyane ni to ang'o kendo mosetimore momiyo pesa ma kata KRA choko osedok piny. E piny mangima weche mag uchumi osebedo karach. Ok en Kenya kende. Kidhi USA chumi gi rach. Kidhi England uchumi rach. Pinje duto kata mana China mandalo moko ni wacho ni the fastest growing economy in the world. Nyicho timang'owa o slow down. To magi timore nikech nitie gik mang'eny. Covid kanobiro nonyoro gik mang'eny. Ka Covid osenyoro gik mang'eny sani kanye piny chier. To kanye piny chier to lweny mar Ukraine to gi Russia ochako. Kendo chako timang'owa oketho gik moko. To koro Kenya kae gima hinyowa ahinya en ni Kenya iluongowa ni one net importer. Gik mang'eny mwatiyo godo e piny Kenya kae watimang'owa wawaro. To koro e dweche 4 manyaka ne higa ni chakore, dola mar piny Amerika mitiyo godo e ohala mar piny mangima, dola nyicho dwa idhe ahinya. To ka dola oidho to ng'iso ni ji manyocha omo gik moko oko to kelo piny Kenya ka to uso, koro timang'owa owe timo kamano. Nikech samiome oko cha tikele tiome gi bei mamalo to biro use ka tiuse gi bei mamalo. Sirkal yudo pesa tieng' diriyo. Mokwongo en osuru ma japiny timang'owa japiny chulo. Mar ariyo en hola. Osuru kae nitiere gimiluongo ni import duty. Masamo kel gimoro amora koa oko to sirkal yute. To kasa madolo dhi malo to wana net importer ni gik mang'eny waomoko mwatiyo godo piny Kenya kae. Tiyudo ka koro ji okom gini nyiso ni atamalo malach ma sirkal yude osuru miluongo ni import duty ni koro timang'owa odok piny. Mano mokwongo. Mar ariyo, sama piny Kenya ji uchumi rach, ji ok nyiew, ji onge pesa, to nitiere gik moko ma ji nyiewo pile ka pile. Obed mkati, obed chak, obed mogo, obed ang'o. Masami nyieweno to nitiere gima sirkal yudo osuru miluongo ni VAT. VAT ni sama koro piny odi mikone ooyo jowete mkati ok chame odni. Wanyuonyo dichiel chieng' Jumapil temi madho godo chai pile. Nyiso ni pes mkati mayande nyiewoga mkati cha koro kinyiewe, nyiso ni VAT mayande sirkal kaw kuome timang'o odok piny. Samukoni chak koro kumadhe odni eni madho rungi, VAT ma sirkal yande yude chak chando timang'o odok piny. Sama ji mang'eny koro riembe tich, kaka waseneno ka higni 2 mokalo kembe mang'eny lore thurwaka to ji bedo maonge tich. Nyiso ni kuma sirkal yudo osuru miluongo ni pay as you earn, ma en atamalo 30 msachi. Ka koro riembo ji mang'eny e tich to kembe mang'eny oloro, to mano bende yor osuru ma sirkal timang'o, sirkal koro dok piny. King'iyo magi duto nyiso ni yuto mar sirkal e yor osuru bende osebedo ka dok piny e higni motimang'o mosekalo. Magi duto koro nenore lera sani nikech nitie pesa mang'eny ma sirkal onego bed ni chulo godo gowi. To koro madong' matin manyo onego bed ni chulo msara ne
bende koro nitiere other priority areas. To priority areas gi onego bednie ni counties bende timang'owa nitiere. Kata kamano, wan gi sirikal ok kata mar Ruto gi Rigathi ni kende, kata mana mar Uhuru gi Ruto. Wan gi sirikal mosega bedo katiyo gi pesa marach mokalo. So gigi te kata bed ni timore, abed ni sirikal riek, to nigi joma riek ma wigi tiyo moko ni oyo kata wadhi marach. Gima sirikal do temo iluongo ni degi cut expenditure. Nyocha go mbaka e newsroom ka, to akoni en ang'o mas king'iyo convoy mar jatend piny Kenya ka, to ni mana gi mtokni karibu 50 gi wiye. Mae sama jatend piny to koni oyo kuma dhiye ni wamanye uru kata mtokni kata ka gin 20 kende to wadhi gudo uru. King'iyo jalup jatend piny Kenya kama odhiye mtokni turi. King'iyo prime cabinet secretary kama odhiye mtokni turi. King'iyo jo sirikal kowuok dhi kamoro ting'iyo parking. Ten parking ma football pitch achiel te opong'. Ndalo moko natiyo Rwanda Ruth. To gima naneno wakati more Rwanda en ni kapo ni jatend piny Rwanda dhi kamoro, to en kende modhi gi mtokni ge official. Jo sirikal modong, jotend migepe ne donje bas to terogi. Abed krani koro ni en president to ni nitiere function KICC kacha, tiko negi ni waziri jiromo Harambee House sari okinyi. To kuse donjo Romo Harambee House to donje bases. To bases gi matima ng'owa matero ukuro, nikech ka waziri owuok gi mtoka, ten gi mtoka motelo mbele, ten gi mtoka maluwe chien. To wan gi waziri karibu 20 gi wiye. King'iyo cabinet administrative secretary CAS nigi mtoka miriembe to gi matelo mbele gin karibu 50 gi wiye. King'iyo PSS gi gin adiwa. So sanie monego bedni sirikal ng'onye lwete to koni oyo gik mang'eny mwatimo gi, nikech magi mana pes jopiny, waduok gi uru piny. To ka giseduoko piny to gibro yudo ka koro pesa nitiere mang'eny, nikech mtoka kowuok to en gi fuel, mtoka kowuok to en gi ji 4 michulo per diem kata allowances mar odiochieng', mtoka kowuok to en gi maintenance manyaka time. So nitiere kuonde ma sirikal nyaka tim ang'owa ng'onye lwete mokoni oyo ochumi ok ber sani, waduoko gi piny mondo watim ang'o, mondo pesa modong' gi to watim godo gik miluongo ni priority spending, ma en pesa madhi e county, ma en chulo jopuonj, chulo dakteche, chulo polis, to ging'iyo ni sikunde omi pesa e sama dwarore mowinjore mondo gik monego time sikunde gi tim ang'o. Right on. Wawe ne jowetena gi nafas. Ero kama na enya ilere maber mokalo, nikech ng'eni ka ai gi momiyo wantiere ku chenro mar kaka wanene mondo mi oganda wa oyud adiera mar wach gi matimore. Mana kaka nyawadwa osewacho, olero kendo wacho kaka ni sirikal nitiere mana gi jok ma ok gin sensitive kaka gitiyo gi pesa tiyo kuonde mopogore. Sani koro pesa oge counties debede ni devolution to koso debede ni ang'o matimore. Nyadendi Roslyn. Ingene gi kawuono senior kowacho ni sirikal ema manyo goli to onge pesa. Kata retired president Uhuru Kenyatta nowacho ni onge sirikal minyalo tako kikwecho. To sami kwecho no be nyaka ibed gi gimiluongo ni discipline. Okia iti wacho nang'owa ni kori kwecho. Kibaki kane uwuok no waka tax one and 1.8 trillion. Yes. Sani akeni wasechopo chiko. Wanapar gi gimoro. Kora dodugo mana matin kama je iwacho kaka bunge mokadho cha. Bunge mara pagario no luto kama wantie. Anya paro chieng' no ka motion no kele house. Mane koro giwacho mabe ni wa retire pesni ma expensive mane wakao mar jo China. Koro wadi concessional loans makoro wadi IMF gi World Bank ma pesa gi ok ng'eny. Duoko no percentage no piny. Koro kucha ma wadwaro to wadwa consolidate gi te. To mana kaka senior osewacho na romo gi ji 2 e corridor. Makaka magintiere gi ng'eyo. Achiel en minority leader Jonet Mohamed. Machielo eni chungwa masani tinde wacho maber kaka sirikal mar Uhuru notimo ang'o, nochamo pesa. Ta apenjo gi e corridor
ni to gimutimoni beber adiere kuyawo pesa nikech gimutimi luongo ni umiyo sirkal free hand mar bedo gi appetite mar manyo pesa kaka gitimo gidwaro to ginyisa ni oking'e gimiwacho mae gima watimo maber kabisa nikech jo China kanyocha miyo pesa ma expensive sani koro waduoge pesa matimo ang'owa machip ting'e ni sasa magidhi kamano injo kiwacho ni IMF kata World Bank komi pesa nitie conditions magimi machiele en ga gine golo ji tije collapse parastatals nitiere conditions mang'eny masama pesa no biro titimo ang'owa imi koro kwa wadoke budget aparo ni wachak gi budget nikech sini osewache mang'eny budget wasani e sirkal financial year marumoni en 3.3 trillion counties idogidhi mi pesa manosemigi cha ma en 370 billion ing'eni sama pesa ni odonjo mana kaka sini nowache first charge en public debts kanyocha wawuoyo sani public debt wogik 1 trillion en over 1 trillion koro manyiso ni pesa ni mokongo kwa chake wachulo pesa mar ariyo wan gi deficit marwa owuon mar pesa wa o kata mar development mar recurrent miwacho ni chulo go salary gi pesni mokogo nchene 800 trillion sani naneno kodogo to 714.97 sani monego beni wamanyo agulu ma wakete mano counties imiyo 370 billion wabunge owuon golo margi ma 0.02 cha masani koro chopo 39 billion bas judiciary mabe nigi joma tiyo mang'eny molo wabunge imiyo 17 billion bas to gidogo ging'ire kendo giwacho ni marwa mar CDF cha be nyaka watim nade waket kando bas to mar affirmative action mar mon cha be nyaka watim nade ngaf be waket kando koro pesa modong'ni mae modwa timre nade wadwa pogre national government gi counties ichakiduogo kendo state house nyaka ne jogi donjo office ne gituo ni koro gidwano medgi 5 billion nyaka ne gidonji budget ma state house odhi to 13 billion mano koro wawuoyo mane margi magitiyogo gisebet office for how long ai wacho ni within time magintiere ni giseolo pesa madhi 300 billion ingeni winje billion in kata billion achiel ingeni rom nade kitingo kata komi kama okinyal mane kaka jogi tiyo gi pesa no koro kwa duoge wach mar ndigi manche ndio wacho cha ndi wacho maber niya jitimtie wastage to wastage ni oken wastage manie national government kende en nyake county government nikech kata county government debe ni pesa ni negi tiyogo nikech county governments pokoyudo pesa chakre December nyaka sani tingeni pesa mawawuoye en 370 billion ni mano migi e budget masani pok giyude koro ka pesa ni okobiro ni ichulo msara nango ichulo critical services go nango to sirikani kanchi campaign ncho siko kawacho ni uncommitted kendo wabro miyo devolution pesa mang'eny kech kata pili winjo kagiwacho gania ni wasemiyo counties pesa mokadho machik wacho adier mar wachan king'iyo kata kaka ipogo pesa no ka pesa iwache ni pesa en 3.3 trillion counties oyudo 370 gino national government odongi mekego michaki dhi nyaka michulogo iyudo ka jogi odiyo counties onge pesa matimo ang'owa mayudo ndalo moko na wuoyo gi chairman mokwongo mar Council of Governors Isaac Ruto Isaac Ruto nowacho ni sirkal gi kai adieri gi mind devolution kaka giwacho kidhi e chik article 203 mawacho ni at least 15% of the most audited accounts revenue accounts sani wawuoye accounts mag 2020 kendo committee mar pio wandaye parliament mokadho notero gine audits go pio mondo ng'i king'iyo mano tiyudo ka counties pod imiyo pesa ma 2017 manyiso ni ging'eyo kaka gidiyo counties nikech sani onego beni counties goyo 400 and above billion kimiyogi kora adieri ma penji ni kata kade ben manani wacho ni pesa mani agulo ne tuo to manitiere ni
ang'o momiyo counties ok mi pesa mana kaka national government betimo nade yudo margi nikech matin ma giyudo ma kiyudo ndara kiyudo prime cabinet secretary yudo mtokni 50 kade mtokni kata par kende moringo go to pesa modong'no okawo mi counties dong nitiere gima pesa no konyo 50 chief administrative secretaries magidwa ndiko cha pesa no kikawo dongi chulo jopuonj mapoko chulo koro yudo kandiyo sani nitiere recession e piny mazima lakini dogi ng'iyo nang'owa to wan pesa ma watiyo godo chal nade sani nitie bura morumo DC US mane iluongo ni spring gine mar jo World Economic Outlook IMF owacho ni gi upgrade Kenya gineno ka physical mar nini mar Kenya ber kendo wan at 5.3% magi downgrade inflation to 7.8% manyiso ni gin gimanyocha gidwaro cha Kenya timo negi kaka gidwaro emomiyo gimor gi Kenya ni Kenya ni e right path but ini won kama obete mesaka onge ng'ama niga ng'owa pesa imfuko taparo ni mae ma wane the worst time nikech kata ndalo mane Moi ok winjre gi IMF gi World Bank onge chieng mane osara okochul onge chieng mane Kenya ofele obligations ne to sani to wantiere kanyo to sirkal ne wacho ni okwabi boro mondo wachul go salary to ready gise kwayo 300 billion to 300 billion yo ken development en mana margi mar the trips nyaka nyocha gidonji gise the trips adi to pesa dini winjo kandi wacho ni kawa koyo ji adek ni dhi kawa chopo kucho to wan jok manodhi Egypt kani neno Kenya ne ni the largest delegation ma the 300 people jigo tedhi timango ji adek ditimango debede ni manoke bende kelo wa e kidieny machielo mar twagwani nikech awinjo kimulo kar Council of Governors iwacho kata ni mane okalo kod masani ni debede ni gichung motegno mar neno ni sirkal ochiwo pesa madwarore ne counties koso nitiere nyawo moro kamoro to ponono ni nitiere nyawo moro kamoro nyawo ni nyalo bedango tenango minyalo time ing'eni leadership mar Council of Governors mantie to ago mos nikech ng'amo chung ne sani en ng'ama miyo owasiko ko wacho ni wadwani joma miyo omijo mamine thuolo lakini gima timre sani nikech kata Council of Governors mokwongo ng'ama ne chairman ne ja sirkal to no chung kidete monyiso sirkal ni devolution okubunego nyakumi counties pesa kendo pesa no nyaka wuogi mano kete kama rach gi sirkal mar Jubilee mani neno kani go gi Senate ni go gi National Assembly ni go gi sirkal owuon iwacho ni odhi makata chieng moro no wacho en owuon kogoe kap katet ka en Sweden to wacho ni ng'amo goe no ndalogo ne deputy president masani koro luongo ni migosi William Ruto no wacho ni en a roaming dictator mane momiyo otame golo pesa marang'owa counties to sani wawinjo ka jok manitie motelo ne COG luongo mana press statement wacho ni sirkal poko miyo pesa wainyore ing'eni nitiere kaka ichiwo conditions mi wacho ni kochopo kama to services kama waloro makrushogi kotimre kama wadhi e doho nikech ne gidhiga magi wacho ni ma en pesa mosekadhi ma en pesa wa mose chiunwa ang'o momiyo pesa ni ang'o momiyo pesa kodonjo to sirkal prioritize miyo jo national government to counties gi chal ka gima gin second fiddle iwacho ni modong'ni ema wanyalo neno ka wamiyo gi to chik to miyo gi tekono ni mondo migi koro pod doke mane leadership no ni nyaka sani koro gitwere ng'ato no nyiero mowacho ni koro manyiche gi yanyo jo azimio campaign gi sufuria wigi to ka gisetieko yanyo gi to giluongo press conference giwacho ni kata wambe counties onge pesa koro wakonyo unade nikech une sirkal monego wach ni weuru ting'o sufuria kachacha pesa ni kama wadhi e doho mondo pesa no tim nade omiwa debede ni inowuona kaka governor ineno weche duto te nango nikech adiera counties onge gi pesa mano en adiera iwinjo kaka Roslyn kachiel kod Sina wacho ni nitiere gigo manyaka time counties namba achiel en chulo jotich mopogore nawinjo ka ne wasomo boke moko kinyuma kawuono jogo machiwo weche mag thieth be nowacho ni gidhi ng'anyo machiegni ni ponono ni ok ochulgi inene nango migosi Fred Ruth wachni en wach ma kure lach to adwa yie gi gik ma jowetena osewacho gima Sina Joyo wacho to kod Roslyn kendo en wach minyalo go yemba kanya kodhiambo
Mokwongo iwacho joluo nogo ngero ni sembe ipimo gi nyamin. Wang'ini to jirende wa ma Tanzania gi Uganda ginto global problems momako pinygi gionge godo. Ethiopia jirandwa ka covid nobiro, covid nomako nyaka Ethiopia, nomako jogi. Koro ere kaka gini sama ne wachenjo kochni ema koro tim nimo kata tim dokie lum. Sama ne wachenje kochni ema koro waonge salaries gi ok nyal chul. Koro ma en gima nyaka wakwong wang'i. Nitiere gik ma Senior J owacho kanyo kong'iyo gik matimore ma samoro Kenya onge gi control maggi. Kaluwore gi gik machalo kaka lwenje madhi nyime Ukraine, ma kuonde ming'eni chiemo wae Ukraine gi Russia to gi mamoko. Mak mana ni nitiere bende gik ma wan wawegi kata sirikande ni giwegi bende omiyo kata gichangia gimiyo situation ma waneni chalo kama. Maduong'ie molich moloyo en weche mag mibadhi. Asewacho ga ni William Ruto gi Rigathi Gachagua leo gi yot to kendo giwuoyo ga kabisa. Mak mana ni kuduoge weche mag mibadhi to leo gi pek. Ok ginyal luongo mibadhi ni mibadhi. Tiende ni kizungu anyalo wacho ni the term corruption is too heavy in their tongue that they cannot afford to pronounce it. King'iyo kata weekend kuonde ma giwuothegi pok iwinjo ka Rigathi Gachagua osieme kata jamibadhi achiel kata obila makaon Simon endara. Koro omenda mathoth ni winjo ka kinde mana jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta nowacho ni Kenya wito bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Sani ma koro William Ruto nodonjo to ok wang'e ni koro wawito bilion adi. Mano gima okwongo. Ok wang'e ni wawito bilion adi. Wach mar ariyo mabiro ka en mar wastage ma jowetega osewuotho. Omenda miwito kata mitiyo godo e yo marach. E sama wawueni sirkal ywak no omenda onge. To juma ka juma wan gi lemo rally. To nitiere kaka jodolo kata kanisni nosegero kanisni kuonde mileme. Mabende kolem kuno to Nyasaye pod winja ji. To pod ok wang'eyo kuom sani ni to budget mar rally achiel mar lemo kaka mane ni Machakos nyoro cha. Ema cha kende. Senior J biro nyisi ni ema no gi kombe go kende gi kama ker dhie nikech kama president dhie ntie jok motela tela in advance. Mibiro yudo ka utende mane ntiere Machakos kanyo no obedo booked tema samoro jomoko ne ok nyal nindo kuno moko duogo nindo Nairobi. Ibiro ng'iyo no omenda modhi kanyo ok en omenda mabiro biro matin kata ne milion moko 200. Pod ok wang'eyo omenda ni ng'ama chule. Kech pod ok wadhi e kanisni kwa yudo ka kanisni no nyiso jok malemo kuno mondo sol pesa ni jatend piny biro. Koro magi gin gik ma pod ok wang'eyo. Koro gi koma chielo giywak gi lweda korka cham to korka chichi nyisowa ni onge. Magi e gik ma mineno gigi ntiere. Kibire weche mag omenda mitiyo ga tia arietha mana kaka ni winjo ka David Ndii owuone mano owuok oko mowacho. Mana chich ni samoro David Ndii ka okotang' komedo wuoyo kaka wuoyo no to aidha ibi chune mondo gwe tao kata ibi gwethe oko nikech sirkal ok wach ni adiera kaka nodwa wacho cha. David Ndii wacho ni sirkal tiyo go omenda e yo marietha ma samoro embe samoro buoge kaka economist machiwo advice. Koro mano nyisi ni already ntiere problem. Senior J wuoyo kuom kama ker dhie, kama president dhie, mageche kende chalo lo. To sama geche chalo lo ni tibiro ng'iyo kae kochako mede CSS Pira Beach. Office achiel mar CS kende kapok iweyo secretaries mage gi geche ma en godo gi kumo dhie. Koro mae momi winjo ko penja to wan gi pesa ta wacho ni pesa wan go. Pesa nitie. Gima chak biro kae iyudo ko office obed manyaka spouses mag joge minute gi iwinjo mana ka bilion moko osebamo kucho. To watem ng'iane ni e dweche 3 kende kanyocha sirkande ni nodonje telo to ibiro yudo ka iwacho ka ni bang' dweche 3 wuoth kende mapacho kae mane gi wuotho kende nokawo bilion 3 wuotha mag ndege gi kuonde mag dhie. Kae to foreign travel nokawo maromo bilion 1.7. Aya, printing and advertisement mago lenda milendo okaw milion 561. Rent
okawo bilion achiel gi nukta auchiel. Kibire weche mag training mabe samoro be gin gik maonge to gine magawa madongo dongo madano winjie mana maber. Mano kawo milion 818. Ibire weche mag hospitality, yani rwako welo, chai ni kendo kawo bilion 1.8. Mano dweche adek. Wamake makakanyo migosi Fred. Chai gi bufe. Wamake makakanyo wete na. Kibire weche mag geche ka mana omi. Yes, kibire weche mag geche mana omi jatend piny gi jalopne. Fred yena mondo mi wamake kanyo. Kata kamano ino wuon jahera man kaka wanene itinene nango debede ni Aguch sirkal duono koso. Fred wacho ni pesa ngeny. Tadier ka wang'io kwan gi pesa ngeny pachoka a. Winjo kaka Roslyn wacho kacha ni kaka odhini to nyalo bedo ni kata devolution nyalo tho. Jay Bonyo wacho kacha ni nitiere priorities gigo monego be ni timo ka pesa osedonjo e Aguch sirkal kapok ong'i mamoko. Ino wuon inene nango nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS 23600 wakaw yoyo ka waduogo to wadhi nyime mana gi kamwa no kiki sul kata matino. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Tume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien Ramogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka Ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Malaria en tuo mamako kidieny mora mora mar dhano. Mine mapek kod nyithindo mantie bwo higni 5 ni kod atamalo maduong' mar yudo tuo mar malaria. Koyo yath e yo mopuodhi mar nego suna kod duoko piny yudo tuo mar malaria. E yo ma Bay County, chenro mar koyo yath biro timore e kind tarik 12 dwe mar 4 nyaka tarik 8 dwe mar 5 higa ni endi e kuonde chung' od bura mar Rachuonyo East, Rachuonyo North, Rachuonyo South, Rangwe, Ndhiwa, Homa Bay Township, Fangano kod Ruma Kaksingri Eastward e Suba South. Bang' koyo yath ne ni nindo e bonet mothiedhi kendo kik iluok kata muono korot nyaka bang' dweche 9. Oteni okelni kod migawo mar weche thieth ka joyudo sir kowuok kuom jo Amerika kokalo PMI USAID. Hii imeenda.
Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi. Sio lazima ijae 13. Shambiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine. Lakini wakati nilijua kaende, nilijaribu kaende. Na sababu sasa nimekuwa mshindi wa kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo kaka wanene kokalo Ramogi TV, kendo wang'iyo kaka piny Kenya chal, wang'iyo weche mopogore opogore madhi nyime. Kane wachako kacha ka wang'iyo weche mag Aguch pacho ka oduono koso. Kane pok wadhi e yueyo ne watiere kod migosi Fred mabende ne temo gonwa kwano kaka pesa osebedo ka tiyo thurka. Wuon kami bende kami nene chendo ni ineno ka en tiyo gi pesa arietha to pesa nitiere pacho ka koso pesa onge kaka waneno iwachonwa ni Fred ni mane yatiere kodi. Wadwa ni wakawe dakika matin mokalo nikech twak ye lach mokalo. Tadwa ni mondo mwangi bende kidienje mopogore opogore. Kapok abiro ira neno ote mowuok kuom Victor Ondigo kokalo Facebook page kaka wanene wacho kacha ni jodala wa piny Kenya ochomo kanye, piny Kenya ochomo kamaracho gini dhi muoch. Kato Ronald Okomo bende wacho kacha ni en bende luo twak okwayo kacha ni chieng' moro kuyie to luonga mondo mian bende agole kaka wanene. Ayudo tema chielo ma bende wuok na kuom Rajoro Moses tonge gima wacho kacha ni Antomos na mana Roslyn Obala ero kama na inya migosi Fred Akao Ruth ye achomo wachne ka wacho ni waduto e gweng' kuonde mawae dhiang' kotho kende ma ok oyang' to ringe ok chul cash ringe ichiwo gowi bende ng'ato ok siem ok pime gi kilo ene dhi tiwacho mana dhir wuon ng'ane to ng'ado ni ng'ada tibiro chulo be chieng' miero nekech ringe ni kowe go kanyo to dhi kethore mapiyo bende kiamba kama dhi gore e gweng'. Koro mae ema chalo sirkal ma wan godo ni ncha gi ang'o dhiang' mancha ne ok gi korene koro yudo ka lemo gi babaya ma lemo mabe ok pimie kilo koro lemo babaya ma koro miyo lemo biro ne spouse mar ng'at machielo. Ang'o momiyo wacho kama kane wawuoyo weche mag wastage kam to number 1 kama ok wa mulo ahinya e weche mag wage bill marwagi mae ibiro do ka sirkal negi parastatals mamoko mabende kata nyingi gi kia samoro kiwuotho e town kinwang'o gari moro mondo tidhi ne hala kare wan gi parastatal moro miluongo kama to gigi tijigi gina duplications magi timo mana gik mamoko timo kwedo ko omenda mathoth dhi kuondegi en the first time ma diplomats ma Kenya wawinjo ni poko chul ambassadors oko makanyocha ne oluong jatend migawo mar weche maoko Alfred Mutua juma mokalo to ne winjo ka oyie ni magi matimore masama owuoye ni wachore ni moko seriemb kata mane utegi tiriembo gi ka gine pinje maoko. Koro mae emo mi winja wacho ni wastage mantiere kende ka kichaki med gi weche mag mibadhi omenda machwira oko
Jowete ka osewacho nyaka kaka timore bende counties ka. To bende kaka timore malo ka. Koro wan gomenda mang'eny ma kinyalo ti godo prudently. Kinyalo ti godo e yo maber. Nekech king'iyo East Africa kiwacho ni Kenya is the biggest economy. To the biggest economy ni ema ok nyal chulo salaries. To Tanzania gini miwacho ni waingo, nyaka Somalia gini to chulo salaries. Almost fail state. Sama wadhi break matin cha aruzi lieke. Niking'iyo ndeke kende chopas ma jotenda piny. Sani dhi godo nyaka jok mane ok tigi chopas. Sani kiwinjo ni dhano olwar kamoro. Tibiro no ka chopas go donjo to mondi haya chopa achiel kende for 1 hour en gimoro madhi 200,000. Tibiro do ka en piem mar esa. To en piem mar ndeke gi kaka ji odonjo kuno. Koro ntiere mar ndeke lakini machulo daktari monego beni dhi thiedho miyo moro ma samoro ok nyal nwang'o pesa private hospital mondo dhi thiedhe to onge. Machulo godo jo county government. Ke jogi gin gi nyithindo ma dhi e school. Jogi gin gi jok mategemea. Sirkal mora mora ma ok nyal chulo salaries, ma ok nyal chulo joge. Mano sirkal ma onge tich matiyo. To gik mamiyo wachopo kama wagikieni. Sirkand ni kata ka wuoyo kuom loan. Tanyalo paro ni bang 2013 ka jakomno owuok ma embo go oporo. Mowacho ni ntiere weche mag Eurobond moti godo ma moko iwacho ni ok ochopo kata manaka. Weche mag mibadhi nekech siso gi miluma mar loan ok ochakore e sirkand ni. En gima nochakore e sirkand Uhuru. To jok mantiere sani gi moko ne ni kuno, thoth gi ne ni kuno. To ndalo cha ne giwacho ni loan mora mora ma gikawo ginyalo ging'e kaka tiyo ma jakitenda wili owe chando gi kendo ging'e yule mzee wa kitendawili kik chandgi ging'eyo kaka londe gubiro tiyo. Koro ka kete yo machuok en kama. Ka ne ging'eyo seche ka to sani bende ging'eyo. Sani be nyaka koro ging'e kaka dhi. Siso gi miluma mar loans gi samoro biro mana nikech deals. Deals madano panga kech king'iyo to sirkal nchane Roslyn gini ka nation kucho ni winjo ka ne gitemo mulo weche moko mag deals to king'iyo tibiro ido ni nyaka kata mana bando makoro biro ni oduma mabiro ni okwang'eyo to oduma ni ng'at mane manyiewe gi ng'at mane makele to tendering process man ne kaka no obedo tender gi joma no mimondo kele gi ne ntiere uyanga manade king'iyo sama wawueni ntiere mo mabuo to gimo mose thiu monego beni biro pacho ka kembe adek emo yiene gi kelo mone kuwuok e piny mar Saudi Arabia kaka moni biro ni winjo ka kembe ma uso mo pacho ka moko ncha no se wacho ni ne ok otim ginade ni process no ok otimo makare koro focus odhi kuom deal gi pesa ma ji nyalo loso kuomgi koro biro ko menda to nitie lakini ene lwet ji matin ene lwet jodonga ich matin ene lwet jo mibadhi matin emo miya chako ka wacho ni chieng ma William kod Rigathi Gachagua to gi jotelo mamoko nyaka Mudavadi leo gibiro bedo mayot kuom wuoyo kendo lose weche mag mibadhi to wadino nikech dero menda donje mak mana ni nitie jomo tucho dero gi piny koro dero kitucho gi piny ti ole oduma to nitie kaka oduma cha wuok piny kocha to jomoko ywe to ringo kode jomoko ywe koro ineno ni dero ni nono to menda to donje i dero. Ruth ad gigi duto pod aduoko mne bunge an pile wacho kaka ni bunge nigi teko mathoth emomiyo lit naga kendo emomiyo agwera gi wabunge mang'eny nikech ka gin e bunge to giling thi to ka giyudo liel to giyawo korgi gik mwawacho sani gi abed ni wan gi joma nitie bunge maparo piny Kenya to paro ja Kenya mano miyo ombulu ni mondo dhi orit ngimane maber gigi dikoro ok timore. Roslyn ni paro ni nitiere paro moro manidwa kele bunge apani 2019-2018 mane wacho nikech koro hola sirkal kawo mang'eny to onge ng'amo ng'eyo kaka sirkal tiyo kode akiani nen jaod bura mane dwa biro gi chik mar ni kapok migawo mar omenda otiyo gi pesa mora mora mahingo bilion 1 to nyaka ketie bunge mondo wachne bunge ni to pesa ni idwa miye ng'a
timie nango tango motimo monego time ngoa mie pesa ne jobunge no kedhore kode maparo ni nogwe oko nikech ango nikech samo kete bilion achiel ko kele bunge tiko ni pesa ni dwa chulo Fred to Fred ni notimo ango Fred no loso ndara to los ndara moloso ni bende osebeda approve ni ndara ni olose kiwango madwarore kaka ne tenda dwaro teke chulo Fred to samo kitimo kamano to Fred bro biro ni an ingeni na tiyo tijiri to kora gano chula tiko ni Fred bilioni achiel ni tuami lakini account ni kanyo twadwa kete bilioni achiel nukta ariyo nukta ariyo mamalo no en milioni 200 ka ngise ka otitima ngo ikelwa so bunge ka emanitiere nafas mar jo Kenya ng'eyo adiera mang'eny lakini nikech wan gi wabunge masama gichopo kacha to giling to ka giyudo liel te magigo e korgi ang'o matimore japiny ok ong'eyo gik mang'eny matimore to gibro yudo ni gibro blame sirkal ni sirkal timo mana di tune maun gi teko giduol mar kwedo tuko ni oyo sani koro tim gi maber jotend migepe bro bire od bura agombo nene ka chieng' Manjuguna Ndung'u donjo to gipenjie penjogi mag hola ma Kenya kaogi to hola gi timango nikech mane ka gibro konyo jopiny so ng'ata manie bunge masani nyako bedie ng'ano mangiso ni mang'eni kama Kenya nitie ni wan kama tek to penjogi to kiki yud duoko kar ling'e od bura to kidhi e liel tigo kori ibro konyo jok mano yieri malich mokalo nikech kamano mar ariyo counties wacho ni gionge pesa to Ruth kidhi e county obed Kisumu obed Nairobi ka obed Kirinyaga obed kanye kit wuoth ma governors wuothogo maka governor poko kalo to mutokni mana makali kanyo turi to advisors mana ma governors ondiko mamoko bendi penjo ni to jomotene to gitima to gitima to kutaki ng'iyo quality mar advisors go tipenjo ni ma bende nigi quality manyalo advice governor koso kete nikech ndalo manitimo campaign nogo oporo ne governor so nyaka wangi mondo wapenjre emomiyo an chieng' morago mbaka gi jomoko takoni kama andamano ma national level ni orumo to wadhi ma county mondo jopiny county bende andamana mondo governors otimang'owa otinegi maber nikech ok gin accountable kata dichiel gitiyo gi pesni marach sani governors osiko mna pinje ma gibende gidhi e trip mang'eny malich en mnani nikech koro ok wameny genya ka kwamenyo mag jatend piny gi jotend migepe governors bende nitiere trip apani chenro mabiro nego chieng' moro wamenya ne governors apani tendwa mag counties beber ka wang'iyo awinjo kimulo kacha senior J nika ji otieko ng'anyo mag national to koro ji odhi e ng'anyo mag counties kanyo dhi kelowa e twak machielo wanyalo paro chien kacha ni wantiere kod ng'anyo mopogore opogore ka jatend Azimio Migosi Raila Amolo Odinga nowuok oko motegno mokalo ka ji ng'anyo kotendre kod